Kaunti ya Migori Nyakoram Gajwang wadhi kaunti ma Homa Bay, familia more gweng mar Uga e kar chung'od bura ma Homa Bay town ywago ratich miyo moro ma jahigni 45 mano ochadi gi ojalo mowito ngimane e monj ma pok ong'e kore nyaka sani. Miyono ma ja ohala e boma Homa Bay ne otong' ma ochode oko lith lwetene ariyo e kin monj ma kamano, kendo no duogo wito ngimane ka ilawo kode e od thieth. Fo maro Ali Beach leronwa mathoth koa e kaunti ma Homa Bay. En lit kod kuya gweng mar Uga ka chud bura ma Homa Bay town bang' nek makoch mar miyo moro ma ja ohala mane ochadhi gi ojalo monegi e dalane e monj magalagala ma pok ong'e kore nyaka sani. Miyo no ma nyinge Nitros Adhiambo ma osebedo ka timo ohala mar magawa e Junction kod Oyo ne omonji ma ochadh gi ojalo marach mokalo, kendo ne oduogo wito ngimane ka ilaro kode osiptal ka nyar miyo no Wendi Anyango lero kaka ne omonji min gi ma ochwe onegi. Wachini chopo ot to mama odong' kawuoyo gi dawa moro nwaromo godo e kor yo. Koling' matin tapenjora ni to budho oko ka nade, otimo ang'o oko ka? To baba nabiro ni Wendi, to mama wuogore piny e tie ot kaeni to kwa pi modhoni, to awuok piyo piyo. Kachopo tayudo ka mama ogore piny adiera, tapenje ni mama ang'o ni kelna pi modho. Kaluongo nyathiwa matin mondo kelna pi modho, to amula winjo ka dendi liet. To ka yaw toch mar simu to aneno remo mang'eny kabisa. Kang'iyo bath wiye kama taneno kotong'. Kachungo wiye nikech nendo kuumo wiye, achungo wiye mondo ang'i wang'e. Tayudo ka wang'e no bende otong' marach. To ng'iya dichiel to duoko wiye piny. Bang'e no oluongno ambulance to wawuok. Koro imiye thieth e ambulance ka kwadhi. Wakalo kindu matin ni to nurses wacho ni obleed mang'eny. En restless. After that, gichungo ambulance. To mane kaka mama notho. Joma undugo ne ochadho wi miyo no gojalo kendo chodo oko lith lwetene ariyo gi ojalo mane ochodi molwar piny e kinde monjono kapok ne achije go koringo ma olal. Noyudo hinyruok man rach kabisa makane otere Homa Bay Referral Hospital to dakteche notemo to no ginyal to miye referral mondo otere Kisumu to kumawi marach kaluwore gi hinyruok makoch manoyudo e wiye ne ok ochopo Kisumu. Familia mare wacho ni monj ma kamano ne otim kod jogo mong'eyo miyono ka sani koro gibandho ratiro margi ka gikwayo obila e kaunti ma Homa Bay mondo otim nonro matut mar mako achije mitudo kod nek makoch mar miyono. Komanda mar obila e kaunti ma Homa Bay Lawrence Koilem ne oyango nek makoch mar miyono ka okoni obila dhi nyime kod nonro margi mar mako achije te mitudo kod nek makochno. Ne wabedo e bura ka kaka jogweng' mwawuoyo kaka jogweng' kata area manyo owuotho kanyo no wabedo ka. Wakwayo sirikal matiyowa kata sirikal ma Kenya mondo wanwang'e haki mar chiwore motong' gi beti. Otong'e kaka ng'ama tong'o rech, ng'ama tong'o gimoro kata dhiang'. An aonge mang'eny, sirikal okonyo mondo wanwang'e haki wa nikech nyako ni oweyo gi nyithindo makie ka, nyithindo mipuonjo ok wakaka kwa puonjo gi sani. Oweyo ot kapok otieko, en micho obanyo kon gi kon mondo gero odni. Ng'ama ne miyowa chiemo koro onge. Koro duto te wawene ruoth to kuyie tubune gi wang'u wasau joluo bineu gi wang'u onegi. Ali Beach, Ramogi TV, Homa Bay.